Ramogi en thuolo ma kora rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag ratil. Magin weche manyien mabiro ni saa achiel mar midhiambo Jumapil ka Jumapil, kendo wabedo ka wasechoko ni matimore e gwenge mopogore opogore pacho kanya kane piny nyaka gi sani. Ramogi kawuono kaka ndalo medo ng'adore, bende kaka weche mathoth medo wuok kotudore gi ikruok ne yiero matariko 9 dwe mar 8. Paro wuok mopogore opogore. Nonro medo dhi nyime kaluwore koda gigo ma osebedo katimore ahinya michich goro ni dipo ka okelo to e yiero matariko 9 dwe mar 8. Weche mag ratil chankore Ramogi. Kidieny mokwongo en mar weche manyien. Mar ariyo to jafwambo wadwa Victor Otieno Makajuma biro bedo gi twak e kitielo mar ariyo mar ratil. Ramogi bed koda chakruok nyaka giko. Mokwongo magi weche ma omiyo pek. Obila otimo pedha e apisi moro e chuny boma ma Nairobi bang' yangore ni ne itemo dar mwandu mag mbui ma otis ni sava e yo makelo chich. Wuok oko kendo chiwo ler ewi donjo mar jopiny Venezuela e pacho ka gi gige ombulu. Jalar kom jatend Kenya Raila Odinga olando ni ok obi yuoro e twak mar dayo dho jolar kom maduong'no. Ramogi arwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e ratil. Par ni nyalo tudore kodwa e namba 33600 mondo minyiswa pachi kotende gi weche manyien midhiambo makawuono ma wakelo ni. Nyinga en George Bati. Kuom thuolo ni duto te jaloko maro iluongo ni Elizabeth. Thiro timbe moko manyalo bedo ni otudore kod chenro mar kuo mar ombulu ma ibiro bagi e pacho ka. They were moving their servers to another location in Thika because the place where they have been having those servers has been leased out to another tenant. So since we were not aware, and in any case that was information that we found to be quite sensitive, we decided to come and find out and establish what exactly it is. As you can see, our investigators from cybercrime, DC headquarters, as well as scenes of crime, they have also come, and we're on the ground trying to collect more information about the same. We have been informed by one of the directors that they are used to serve about 18 circles for mobile banking. Yes. Ywaruok e kind bad migawo mar okwach kich kod duol mar yiero IBC medo jimbore ka koro okwach kich oyango ni jopiny Venezuela moko ariyo yande osedonjo e pacho ka motelo ni meko mar nyawadgi machielo mancho yud koda gik ma owinjore otigo e yiero maduong'. Bende obila ofwenyo ni jopiny Venezuela kata japiny Venezuela mancha ne odonjo e pacho ka ni otiyo go boka mag wuoth kata passport mandalo gi osekalo. Adieri mar wach ni kanye. Wuoth makoro kelo chich ne jo Kenya kotenore gi yiero matariko 9 dwe mar 8 ne ochakore tarik 19 dwe mar 7 e kinde ma japiny Venezuela moro ma oyangi nyinge kaka Jose Gregorio Camago Castellanos ne owuok gi ndege piny Panama kokalo Turuki kane pok omolo e pacho ka tarik 21 mar dweni. Tarik 21 dwe mar 7 e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport Nairobi. Mana kaka itimo ne jowuoth mamoko, masin ma wang'e bith ma menyo gik ma jowuoth oting'o ne ochopo kuom Jose Gregorio Camago Castellanos. Bang' menyo kiro mane japiny Venezuela noting'o, masin nofwenyo mwandu moko manenore ka gin ma owinjore biti godo e yiero ma dwe mar 8 ka ema penjo ne ochako nyuolore. E kinde manoyawo kirohono ne oyudo andika mani kod nonro maling'ling' ma imuono kata stickers mar yango kuonde ma masinde kod bege mating'o masinde mag jogo ombulu nitie e tesend go ombulu moko maromo 10,000 e counties moting'o Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua to kod Kericho. Bagno bende noting'o kompyuta manyatindo ma idendo ni laptop, flash disk abich, sim achiel mar ong'we yamo kod mwandu mamoko mag kompyuta. Kano penji kaka noyudo mwandu mawinjore otigodo kod IBC e yiero, Jose Camargo
owacho ni ne omiye gi kambi mar piny Panama ma iluongo ni MS Mathematic International Holdings BV mondo mi okel ne jal moro miluongo ni Abdullahi Abdi Mohamed. Wach mane omedo kelo chich en kinde mane jalo okuongo tuo dhoge ni mwandugo ne magi owuon, eka bang'e to yie ni ne omiye mondo mi okelgi e pacho ka. Kaka ni medo dadho japiny Venezuela ni, e kaka penjo bende ne medo nyuolore. Penjo en ni Abdullahi Abdi Mohamed ni en ng'a? To ere kaka mwandu ma winjore oti godo e yiero maduong' mar piny Kenya en ema nikelone? Kaluwore kod nonro mar obila mag okwach kich DCI, Jose Gregorio Camargo Castellanos ne otiyo kod obok mag wuoth kata pasport manalo ne osekalo kowuok e piny Panama nyaka e pacho ka. Nonro no bende yango ni japiny Venezuela no ok en jatij kambi mar Smartmatic International Holdings BV mane IBC omiyo rak, kendo ni oboke mare nyiso ni ne ogwele mondo mi obi e pacho ka kaka jatij Abdullahi Abdi Mohamed. DCI yango ni e kinde mane omed dadhoge, ne oluwo ni oonge kod namba ng'ata matiyo ka IBC, kolero ni en nonyise ni kochopo Nairobi, okawo nyamburko mar taksi mondo mi oting'e kachiel koda mwandu manoting'ogo nyaka ot moro manoseikne. Penjo en ni to bende IBC ne ong'eyo ni mwandu mani kod maling'ling' makamago ne dhi donje pacho ka. To ang'o momiyo onge ng'at moro amora mane romo ne japiny Venezuela no e paw ndeke kaponi ne obiro e yo maler? Nonro mar DCI bende yango ni motelo ne meko mar Jose Gregorio Camargo Castellanos nitie jopiny Venezuela moko ariyo ma bende nosedonje pacho ka tarik 15 dwe mar abiriyo gi mwandu mamoko motenore gi ikruok ne yiero maduong' kane giwacho ni mwandugo ne gikelo ne Abdullahi Abdi Mohamed. Oyang gi kaka Joel Gustavo Rodriguez kod Salvador Javier Suarez. Bang' jakom mar IBC Wafula Chebukati wuok tung' mosuo kendo seyo obila ni ne oroko apisa mag IBC manokelo mwandu e pacho ka, DCI onyiso Chebukati mondo nyis jo-Kenya adier ma ong'eyo e wi jopiny Venezuela go. Obokeno mar DCI bende penjo gimomiyo mwandugo ne apisas mag IBC ne okoromonegi kaka ne gitimo e kinde mane otese magoyo ombulu nadonjo e paw ndeke ma JKIA. Tang'o momiyo nitie otese mane okogo chapa ma bende ne okel e pacho ka, to nidwa tim kodgi ang'o? Mago gin penjo manie obokeno. E kinde manonro mar DCI lieko ni jopiny Venezuela go onge kata gima yango moriere ni gin jotij IBC kata kambi mar Smartmatic International Holdings BV mane IBC omiyo rak. Penjo ma okwach kich kanyakla kod oganda jo-Kenya geto marito dwoko mare en ni to mwandugi ne gin mag ng'a? Abdullahi Abdi Mohamed ma iluongo nyinge ni en ng'a? To en tudruok mane ma en go gi weche mag yiero ma pacho ka? Ang'o momiyo Chebukati dok ne jopiny Venezuela go maonge gima nyiso ni gin jotij IBC? En ang'o mong'eyo ma jo-Kenya kia? Ramogi mago gin penjo ma bende medo nyuolore ka koro dong ndalo 15 to ganda jo-Kenya dhi e debe. Kinde no bende apisas mag duol matayo yiero e pacho ka IBC sani ni e piny mar Greece kama gitero jotelo mopogore opogore mar dhi chwo wang'i e chenro mag chapa otese ma ibiro tigo e yiero maduong'. Mana kaka Edwin Okoth lero, IBC sani koro temo matek mondo gimed yie ma jolar kombe kod oganda jo-Kenya onego bed godo kodgi kaluwore kod weche ma oseluorogi chiegni jumbe 2 kende kapok oganda jo-Kenya odhi e yiero maduong'. E seche ma lwasi maluoro yiero mar higa ni ok osebet maber ahinya to ewi ler mar gik ma ichano tigo e yiero no, IBC koro tero ji 14 e piny mar Greece kama otese mag goyo kura ilosoe. Limbe no madhi kawo ndalo 3 e boma mar Athens otelne kod jalup jakom mar IBC Juliana Cherara gi Commissioner Francis Wanderi. Jo IBC bende ni kod ji ma wuotho kodgi mochung' na jolar kom e telo ne piny Kenya e yiero mabiro ma bende dhi chwoyo wengegi e kaka chenro mar loso otese go dhi nyime. Elora Raila Odinga, okil Emma Mauno kod jata chenro mag kampen Mikazi Miola Umoja One Kenya e pinje maoko Ben Agina ni e limbe no. Jata chenro mag yiero e duond bura mar UDA Anthony Mwaura kod jatend weche mag tudruok e duond bura no Brian Mbugwa bende ni Athens e lo jalar kom kod otiko mar UDA William Ruto. George Wajakoya kod David Wahiga Mwaure ma bende laro kom mar telo ne piny Kenya ne okoro jogi e wuodhno. Ok mana josiasa kende moro jogi e limbe no. IBC bende dwaro yudo geno kowuok kuom jotend kanisa, jotend riwruoge makedo ne ratich oganda kod mago marango kaka yiero timore pinje mopogore opogore ma bende ni kodgi e wuodhno. Kambi ma ong'ere kaka Lycos mane omiyo rak mar siling bilion 3 mondo los godo otesego dhi loso ombulu maromo milion 22,120
458, ma en kwan mar jogo ombulu manyalo dhi timo yiero higani. Moko kuom otesego onego chop e thurka chieng' tich adek, ka modong' onego kel tarik 29 dweni. Limbeno igeno ni biro medo ler e chenro mar yiero, kama moko kuom toho mane nitiere loso otese mag yiero ne omiyo yiero mar higa mar 2017 nonuo bang' doho wito oko duoko mane IBC olando. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Achiedh nade okwako chenro mar ikruok ne twak mar dayo dho jolar kom tend Kenya bang' Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya kod George Wajakoya mar Roots Party ng'anyo ni ok gibi yuoro e twak makamano. Twak makamano osetim ikruok mare kendo ichano time tich ariyo tarik 26 mar dweni. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wach. Oganda jo Kenya rito giliyo mar neno kendo winjo kaka iketo jolar kom tend Kenya e tago maliet mar lero ajenda maggi. Ma bang' twak ma juma mokalo manyocha oketie jolupgi, kamak mana ni koro sani chalo mamindni koro donje ikruok ne twak makamano bang' jochung' ariyo ma gin Raila Odinga kaachiel koda George Wajakoya lando ni ok giikore mar yuoro. Raila kokalo kuom jachiw wach e lo kweth mare mar kampen Profesa Makau Mutua oyango ni moko kuom dwaro manyo kweth mar Kenya Kwanza oketo e wi twak makamano nenore kama dhiro chungadho mare. Mutua wacho ni Azimio la Umoja ne geno twak e wi weche mag kedo kod mibadhi, telo makare, dimbruok e kind mamoko. Kata kamano gineno ni kweth mar Kenya Kwanza ok oikore mano ni William Ruto ketie tago maliet mar lero wechego. Kar mano Raila koro chano mar romo kod oganda e od romo ma Jericho boma Nairobi chieng' tich ariyo nogo ma ibiro bagi e twak koro biro bedo koloso kod jopiny e weche mopogore opogore. Juma mokalo kweth mar kampen mar William Ruto nyocha bende ne okone giikore ne twak makmana ni nyaka to losi mane weche mamulo jo Kenya kendo kik rwaki siasa e wi twagno. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. He is ready for any questions. We have therefore made a formal request to the Presidential Debate Secretariat to make public the time allocation to issues affecting Kenyans, including governance and integrity, agriculture, healthcare, MSMEs, manufacturing, housing, the digital economy, foreign policy, and so on. Chieng' tich ariyo ma en tarik 26 ma ibage twak onogo, Odinga kod William Ruto chan ni romo e twak mar dayo dhogi wi ajenda ma gin go. Twagno ma ochan ni dhi ta kod Yvonne Okwara mar Citizen TV kod Eric Latif mar KTN News. Dieny mokwongo mar twak ochan ni bede kind George Wajakoya madon bura mar Roots Party kod David Waiga Maure mar Agano. Mano kochakore sa 11 mar odhiambo nyaka sa 1 mar otieno. Twak ma ibiro ta kod Ken Mijungu mar Odfao mar KTN News kod jalendo Smirti Vindiati mar NTV. Kata kamano Wajakoya wuon bende koro sani omako chung' motegno ni ok obi yuoro e twagno. Owira ni ok okete kidieny moriwo Raila Odinga kaachiel kod William Ruto. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Maure kwa meza moja, mimi siendi. Hakuna debate bila Wajakoya. Oganda jo Kenya pod rito neno kabed josesago dhire ma ok ochopo e nyim jopiny mondo mi giler ajenda magin godo ne ikruok ne yiero matarik 9 dwe mar 8 higani. Ken Muga, Ramogi TV. Atamalo 82 mar oganda ma pacho kanyo cha oneno twak e kind jolup jogo malaro kom tend Kenya kokale wang' jowi. Ma en kaluwore kod nonro ma otim kod riwruok ma ochung' ne chenro mag fwambo gi keyo pacho ka Media Council of Kenya. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, chiegni atamalo 70 mag ji manyicha ne oluwo twagno nyocha oyude achiel kachiel kokalo e wang' jowi kata nyakalondo mag kambi mar Royal Media Services. Nonro mane Media Council of Kenya otime gwenge mag Nam Chumbi, Nairobi, nyandwat mar Kenya, Imbo to kod kuonde mamoko yango ni atamalo 82 mag oganda ne oneno twag e kind jalup Raila Martha Karua kod jalup Ruto Rigathi Gachagua. Thoth oganda ne ok oneno twak mokwongo e kind Ruth Mutua mar Agano Party kod Justina Wamai mar Roots Party, ka bende atamalo 76 ne oluwo twak makamano kokalo yor wang' jowi. Atamalo 19 ne owinjo yor nyakalondo, ka atamalo 10
ne oluwo twagno yor mbui. Citizen TV e kama thoth oganda ne oneno e twagno, mane biro achiel kachiel kowuok e mbalariany mar Catholic University of East Africa. Atamalo 67 mag jok mane otimnegi nonro ne oneno twag kokalo e wang' jowino, kama atamalo 8 ne oneno twagno kokalo e Noro TV. Atamalo 67 mag oganda bende ne owinjo twagno kokalo e nyakalondo mar Radio Citizen, ka iluwe kod Ramogi Radio kod atamalo 7. Musi FM, Inoro FM, Mulembe FM kod Chamge FM bende gin moko kuom nyakalondo 10 mokwongo ma jowinjo ne oyiero ka giluwo twak mane odhi nyime nyaka tok saa 3 otienono. Mago duto gin nyakalondo manie boma bul mar Royal Media Services. Nonro no bende yango ni thoth jok mane oluwo twagno ne gin chuo ma higi nie kind higni 27 nyaka higni 35, ka bende thothgi ok gin jok ma sombgi ni piny mar sekondar. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ne omedo gedo i masawa mar Kenya e kisera margi mar ombulu. Kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya ne otero kampeni e kaunti ma Tharaka Nithi, Embu, Laikipia kod Nyandarua. Singo mar Raila Odinga ne oganda jo Kenya pod en wach mar jiwo chenro mag pur e gwengego kendo chiro kembe mabiro konyo e jiwo chumi mar alworano. Wach makamano ne osir kod Martha Karua kod josiasa mamoko manoyuoro e kampen makamano. Vile tutajenga viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Yale vifaa ambayo inatoka kwa kukulima zinatengenezwa, alafu wakulima wanapata pesa mingi zaidi kwa ile mazao yao. Sawa? Pale hapa kwenu hapa kule upande ya juu kule ambao wanakuza chai na kahawa, sio? Tayari tumeanza reforms ya pande hiyo ya chai na kahawa. Bwana Munya ameanza. Hizo reforms itaendelea mbele. Wakulima watazidi kupata pesa ya kutosha kwa upande ya chai na kwa upande ya kahawa. Sawa? GMR. Kwa upande mwingine sisi tunaleta bima ya mifugo, livestock insurance scheme, ili kama saa ile ambaye ng'ombe inakufa yule mfugaji anapata pesa kutoka kwa insurance. Na muomba, muko ndani ya hii serikali ya baba, ukiniona ona uso wako. Nikiwa hapo nitakuchunga na nchunga wa Kenya wote. Ka owuok mago maga Azimio la Umoja One Kenya nyakwara Ramogi wadhie mag Kenya Kwanza. Jalup jatend piny Kenya William Ruto mabende laro kom jatend piny gi otiko mar UDA ne ochopo e gwenge mag Kericho mar kwayo ombulu. Ruto tiyo gi kampen mare soko wang' jatend okwach kich George Kinoti ma owacho ni rocho ikruok mar duol mar IEBC ne yiero maduong'. Ruto kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza odok ne IEBC ewi ikruok margi kendo gidwaro ni chiw thuolo ne duolno mondo omi ota chenro mage ma ok odonjruok kode. You have 2 weeks as President of Kenya. You have a duty, a constitutional duty, to make sure that we have free, fair, democratic elections. Please, we want to ask you not to allow the security agencies, people who have sinister motives, to intimidate or blackmail the IEBC or to undermine the elections of 9th of August. Mwananchi akitaka usaidizi anaambiwa kuja na petroli, pesa za petroli tuweke kwa gari ndio tukusaidie. Mr. IG, instead of harassing the IBC, can you tell us why some people have been given a fleet of police vehicles, whereas police officers, police stations do not have vehicles to serve the people of Kenya? Dokamano nyakwara Ramogi kuom kete Ramogi TV. Weche manyien mag ratil wamedo dhi nyime koloni mago matimore gwenge mopogore opogore nikech nwasingo to wachungi singo marwa mar miya dieri e weche motenore gi gik mamulo ngimani e pacho kama ngima. Nyakwara Ramogi wadhi e yweyo mokwongo amedo mana singo ni wan gi mathoth ahinya. In jalo mandiko nwandikno e namba 360 bende nyalo luwo achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV kaachiel koda YouTube ni mar wan kuonde tudruok mag oganda kendo ma mondo mwami yot ka oponi in mabor gi TV mari tiyudo wa kamoro amora ma intiere. Ka wakaw ywe ni Nyakwara Ramogi par ni asingo ni wan gi mathoth kik idhi mabor med mana kete e Ramogi TV.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa mae ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, donge udwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo? Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Ramogi machiegni kendo weche manyien mag ratilo omedo sudo nyime kapod wan motenore gi weche mag siasa. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e bade ma Nairobi kawuono notelo e chenro mar seto ombulu ne Raila Odinga e kaunti ma Nairobi ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Kotelnegi kod Maina Kamanda, Edwin Sifuna, Rachel Shebesh kod jaod bura mar Waraka TJ Kajwang'. Kwethno koro sundo jakom mar IEBC Wafula Chebukati mondo gol chung' mare lela ewi midhiero mokwako ikruok mar IEBC ne yiero. Kwethno okone ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okawo okang' mowinjore mar weyo yuore twak ma idhi bagi kod ute mag fwambo tich ariyo mar juma mabiro. In IEBC, we will not tolerate. How do you bring in a foreigner? Una smuggle a foreigner through JKA. Mtu anatembea na vitu vya IEBC kwa chondo. Yani kura inatembelewa nayo kwa chondo.
na tunaangalia hiyo chondo, tunapata kura ya Zimmerman. Unapata mzungu anakuja Nairobi na amealikwa na mtu binafsi ati yeye ni commissioner. Na watu wa media vile vile wanaambiwa msije mkauliza maswali ya wizi na msije mkauliza mambo ya integrity. Kwani hiyo basi itakuwa interview aina gani? Baba, tumesema usiende. Wewe ni mzee wetu, rekodi yako inajulikana. And so we are telling Chebukati, prepare yourself rightfully with your commissioners, with your CEO who sometimes talks very casually until you wonder. You are the CEO of the institution. You are the implementer. I really stand with Raila Amolo Odinga saying that, I'd rather go and be asked questions by the people. So we feel as Kenyans, as people, that there is going to be little value if we are not going to discuss about corruption. Jokanyo mag ODM ka otelegi kod jakom margi John Mbadi ne otero kampeni sub county Masuna East County ma Migori ne manyo mbulu ne Raila Odinga ka achiel kod jogo mawal kod otiko mar ODM. Mbadi kinde twak mare ne egwengego mag Mapera koje ogwedhi ka achiel kod Godiope wacho ni maesa ma oganda luo nyaka koro wach dhok achiel mar siasa mondo Odinga obed gi yot mar yombo e kom mar jatend piny Kenya. Owacho ni gidwaro yiero mauyanga ka bende ne osoko wang' duol mar IBC ka owacho ni nyaka koro jakom mar duol no Wafula Chebukati onyiso oganda jo Kenya ikruok magiseketo. Ne otene kod josiasa mamoko mawuok e kaunti ma Migori. Kama wantiere ni wanigi joseme Chebukati must inspire confidence. Electoral process is as good as how transparent and credible it is seen to be. We cannot gamble with this election. There is no way foreigners can just appear here with ballot materials. If you give them contract to bring electoral materials, they should be brought in a dignified manner. We need a system where we know that electoral materials are coming. These are security materials. You don't just give an individual to carry in a private bag to come like he's going for private business. Idwaro tich maradieri mi Raila machine mare miluongo ni Range Rover modhi tiyogo e Kenya gi spare part te. We miye mari mihero mar Probox no. Nikech ene miye tich mondo dhi oti. To an kaka ng'ama dhi bedo governor e sirikal matin ni, an gi chenro modonje mare tir, odonje mare tir. Koi dwaro kama igere factory wan go Migori County ka wabiro kete kata Suna East ka. Kawang'iyo mago motende gi weche mag ngima oganda en riwruok ma ochung'ne chenro mag thieth e piny mangima WHO okwayo tend pinje mondo oriwre e tiyo kod lony manyasani mabiro konyo e duoko piny landruok mar midhusi ma oyangi ni monkeypox. Midhusi no sani oselandi kaka mano makelo luoro e piny mangima ka ahinya to e pinje mag Ulaya. Mathoth imiyowa kod jafwambo marwa Judith Omondi. Riwruok mochung'ne chenro mag thieth e piny mangima WHO oyango midhusi mar monkeypox kaka midhusi mowinjo tend pinje tang'ne kendo manyi yore minyalo geng' godo landruok ne. Ma bang' lipot mane ogol kod WHO yango ni midhusi no landore mokalo. We have an outbreak that has spread around the world rapidly through new modes of transmission about which we understand too little and which meets the criteria in the international health regulations. For all of these reasons, I have decided that the global monkeypox outbreak represents a public health emergency of international concern. Lipod no yango ni maok tin ne pinje 75 osekete listi mar pinje man kod ji mok tin 16,000 man kod midhusi mar monkeypox. Ji 5 bende lipod no yango ni osewito ngimagi. Pinje mag Ulaya otelo kod atamalo 80. Jatatije maduong' mar riwruok mochung'ne chenro mag thieth Tedros Adhanom okoni landruok mar tuo ni ng'eny ahinya kuom chuo mariwore kod chuo wetegi. Okwayo tend pinje duto e piny mangima mondo riwre kedo kod midhusi ni kapok olandore mokalo. For the moment, this is an outbreak that's concentrated among men who have sex with men, especially those with multiple sexual partners. That means that this is an outbreak that can be stopped with the right strategies in the right groups. Stigma and discrimination can be as dangerous as any virus. But with the tools we have right now,
we can stop transmission and bring this outbreak under control. Moko kuom chenro ma WHO dwaro mondo tend pinje oketie tim mondo kony e duoko piny landruok mar midhusi no oriwo koda ka loso chenro makare mar keto ageng'a ne jogo manyalo yudo midhusi no, miyo jogo man kod midhusi no arita makare, puonjo jopiny kendo jiwo chenro mag pim, jiwo chenro makare mag thieth ewi midhusi no, kod siro nonro ewi yore mag kedo kod monkeypox. Midhusi mar monkeypox inyalo yud ka ng'ato omulo ng'at man kod tuono, le kaka ong'er, oyieyo kod aidha. Bende inyalo yude ka ng'ato omulo gik mamoko manyalo bedo kod midhusi no kaka ongede mag nindo kod lewni. Onya donjo e del kokalo kuom kuonde mag adhonde, ng'wech dhano, wenge, kod dhok. Ranyisi mag monkeypox gin kaka del machwakore, wich bar, kuot mar del, onding' maremo kod fundi malit. Kuot mar del nyalo chakore gi e wang' kapok olandore kuonde mamoko mag del, ahinya to lwedo kod tielo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyako Ramogi kama medo dhi nyime mago na motenre gi weche mag midhiero ma osieko gi kinde ni midhiero mar oganda ma gweng' ma Akengli mantiere Kisumu West County ma Kisumu miyo jopiny koro wuok oko kendo golo duondgi. Midhiero no en mar bimbe ma otimo lim tide gwenge makono kendo sani ketho cham e puothe makono. Bende gibuoko koda ka ngima mag jopiny kendo weyo ranyisi mar kech mabiro bang'e. Nyako Ramogi waiko ni mayo makare koromo sa 3 wang'e. Kikiwe ma okineno Ramogi TV nikech kanyo ema wadhi kele. Wamedo dhi nyime kwano ni moko kuom jolupo e kaunti ma Mombasa koni chenro ma piny owacho dhi godo nyime mar gero lalo ma dongo kundu orocho malich mokalo chenro mag lupo kaachiel koda kwan mag rech e gwenge makono. Kata bedo ni piny owacho ne osingo mar chulogi omuom kaluwore kod rochruok mag kuondego mane gilupe, gikoni kwan omuom mane ochiwnegi opogore kod mane giwinjore mane owinjo bed ni miyogi. Joja oko miyo waler mar wach kowuok Mombasa. Ma en dho wath ma Kitangaju manie od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. En ayanga ni jolupo e alwora ne daso mana lupo mar temo hapgi kaluwore gi yedhi manyachon mikonga konga kod nede moti kendo oyiecho rumo. Midhiero mapek gi koni ne ojuko gi bang' piny owacho darogi kuonde mane gilupe mar chiwo thuolo ne gedo mar olalo mar dongo kundu kaachiel kod mano mar medo yaro wath ma Mombasa. Hivi sasa tangu mradi hii ambayo iliongijia uvuvi umezoroteka sana. Tuko na shida kubwa. Huu ujenzi uliokuja umechafua vumbi, samaki pia wamehama, wamerudi kule ambako wanatoka. Uchumi unazorota, tunasomesha watoto kulingana na uvuvi. Na kwa saizi inakuwa ni uzito sababu ile miradi imeharibu samaki, hatupati kitu. Sasa inakuwa hatupati chochote, inakuwa ni shida hata watoto kusomesha. Alex Ndarawe manja kombi MU Makitangaju koni thoth singo mane ochiwnegi e kinde mane lombogi mondo migidar pok ochopo nyaka sani gino makoro wegi akerekeki ni margi kiako magichom ka chenro to koro dhi karumo. Tulihaidiwa hapa na huo ujenzi wa SGR kama tutajengewa soko mahali hapa. Tulihaidiwa hapa tutajengewa cold storage. Tulihaidiwa kwa wavuvi watapelekwa pia training, kwenda kufanya training ili waweze kwenda kuvua nje. Sasa mambo yote hayo kwa kweli haijafanyika mpaka sasa, yote yamesimama. Na hapa uvuvi hakuna. Vifaa vya kutoka nje hatuna. Mtu anataka kwenda baharini alafu anakuja na kama shilingi 150 na ni wawili. Wanagawana shilingi 70. Sasa hiyo inadhoofisha sana na wale wavuvi. En yuak mabende ichwalo gi mine mawaro kendo loko handrech mawuok e nam ataro. Nimelewa na samaki na mpaka dakika hii tumeathirika, hatuna manufaa yoyote ambayo tuko nayo. Na hivi sasa sisi jicho letu ni hilo bahari. Tukiangalia hivi watoto wanasoma, hakuna school fees za kwa tulipia watoto skuli wamebaki manyumbani.
kwa sababu sisi ni wachuuzi hivi sasa, pia mabwana zetu ni wavuvi, wakienda baharini pia hakuna chochote, bahari zote zimefinikwa, watu wachimba huku na kule, barabara za jengwa, tuambao tutalipwa, hatulipwi. Sasa hii mabwana wakienda baharini hakuna chochote. Mtu anaweza kwenda leo karibu mwezi mzima yarudi nyumbani yakwambia hakuna samaki. Na sababu yote ni kwa sababu ya hizi miradi inayopita hapo baharini na hatuoni malipo. Tuambao tutalipwa lakini hatulipwi. Kwa sasa hata sisi pia tukishuka huko chini samaki hakuna, kwa sababu sisi sasa biashara pia sasa tumeanguka, kwa sababu hutapata samaki leo, kesho ukose, kesho kutwa ukose, uwe una zile capital bado. Matarajio yetu ilikuwa tupate pesa nzuri ambayo ingetusaidia, lakini haikuwa vile. Mvuvi wa kwanza alipata tu kiasi fulani cha pesa kama milioni, mwingine akapata 100,000. Sasa laki na pahali ambapo umefanya kazi yako miaka na miaka, 100,000 Kenya hii yetu ya leo inakusaidia na jambo gani? Tulikuwa tarajia list mvuvi mmoja kama atakuwa amekosa list apate kama milioni 4 ama milioni 3. En midhiero mabende juko jolupo e wath maka chonjo kaluwore gi gedo mar olalo makibarani. Mradi kama huu sisi tungekosa maji ya kunywa. Alafu mtu anasema anataka kura tena. Mtu nka miaka 10 unshindwa kututolea hii pesa hapa. Kwa sababu njasho letu panapoathirika siku zote, yule mwathiriwa anafanya nini? Analipwa. Kwa nini sisi hatujalipwa? Kwa hii miradi ambayo imeendelea, tulikuwa tunatarajia hata watoto vijana wetu wawe watandikwa kazi kama hapa kwa railway. Hakuna hata kijana mmoja ambaye alipata kazi, licha ya kuwa tuliondolewa mahali ambapo tulikuwa tunafanya kazi. Tupate boti angalau tutoke nje kwa uvuvi, maana hatuna kazi zingine ambazo tunajua. Magiti Moreka jogo maloko handrech mawuoke nam lolwi to koni ohandgi koro dhi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mekoro mogikoro wadonje weche mag tuke. Manuel Koriro leone piny Kenya midila mar 2 mar mula tuke mag World Championship ng'wech mar mita 800 e piny mar Amerika e boma ma Oregon. Korir notiyo kod dakika 1 gi nyiri 43 ka jang'wech mar piny Algeria Jamel Sejati notieko e thuolo mar 2. Marco Arop mawuok e piny mar Canada notieko e thuolo mar 3 bang' ringo kuom dakika 1 gi nyiri 44. Two Algerians, they can finish really quickly. Kisa in second, and Korir is now coming. Has the Olympic champion fooled us all? No form to speak of all season. Arop's driving for the line. He'd love to be the first Canadian to win this, but Emmanuel Korir is coming away. He's pushed.